Piny Kenya William Ruto osingo kedo mager gi jong'anyo maketho mwandu oganda jo Kenya. Ruto mane wuoyo e romo mane okelo kanyakla joket omenda ma pacho kaendi e buore Nairobi osingo ni ok obi yie ne ng'ato ang'ata ketho chike machiwo arita ne joket mwandu e thurka. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Ndalo 2 bang' kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bago ng'anyo e moko kuom bombe ma pacho ka. Ng'anyo mane okelo kethruok mar mwandu kod rochruok e chenro mag ohala e bombego, jatend piny Kenya William Ruto ogolo duonde ewi ng'anyono kuom thuolo mokwongo. Jatend piny onyiso chung' mare e kedo gi joketh chike ma thurka kod jong'anyo ma geto ketho mwandu e kinde ng'anyogo, ka bende osingo rito ratich joket mwandu ma thurka. Through the rule of law, the government will take robust measures to honor and respect the rights of all and demonstrate that no one is above the law by decisively combating impunity, lawlessness, and disorder. I also want to give you my commitment that the business and investment environment in Kenya is secure and conducive on a continuous basis. Ruto osingo neno ni jo ohala duto ma pacho ka koriwo mago matindo gi madongo obedo kod lwasi makare mar timo ohala ma onge ng'ikruok moro amora. We have a duty to ensure that every worker and every hustler from Mama Mboga, MSME to the global multinational corporation operating in Kenya enjoy a conducive environment to pursue their goals unhindered. Bende okwero josiasa mane otelo ne ng'anyogo kowacho ni gitiyo gi ng'anyo gi chopo mana dwache giwegi to kedo ne oganda jo Kenya kaka gilieko. There is no reason whatsoever for anyone to stand in the way of free enterprise, disrupt business, or sabotage economic activity, or work as economic terrorists for personal selfish interest. Such impunity must be dealt with firmly and full accountability enforced to vindicate Kenya's commitment as a free market economy. Mabiro seche ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance to pod onano ni gibiro bago ng'anyo go wuok tich kod tich ang'wen juma ka juma. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kwadhi mbele ni jotelo mag oganda mag jo-Islam okwayo gai mar